Erokamano nyakoromo gi kuom yiero Ramogi TV mana kano nyisi gi Lydia Okeyo bang' kelo ni weche manyien mag ratil. Odhiambo ni an ka kod gavana mar kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayacko wadang'io ni to Migori osedhach nade. Oganda nitiere kod penjo maka kod kacha, gavana nitiere kod chenro mage mag kaka owinjo bed ni kaunti dhi nyime geno mare, lek mare kachiel kod dongruok ma bende oseneno e kaunti ma Migori. Nyaka ne okawo telo nyaka tinende ni samoro bende pek mosekale kaka jatelo mane jopiny omiyo thuolo mar telo negi telo e rang'iny mar kaunti ma Migori gin mage ma samoro nyalo bedo ni osebedo ka ywa tiende e chopo moko kuom okenge mane oketo e lek mare mar kelo lokruok ne oganda jo Migori. Nyakoromogi gin weche ma wadani mondo waketi ratilo odhiambo ma kawuono to Migori osedhach nade. Mane penjo maduong' ma wantiere godo nyakoromogi ka wang'iyo kaka chenro chalo. Machiegni ahinya ratil ma kawuono odiochieng' mar 2 e dwe mar 3 2025 nyakoromogi ma en Jumapil mokwongo ka wachako twak e ratil mar dweni gi gavana Dr. Ochilo Ayacko. Machiegni ahinya gavana mbos nyakoromogi ajwang' kendo arwaki machiegni ahinya ratil kuom thuolo machielo kendo apani ratil mono bedo go mokwongo ne en higa mokalo. Erokamano Bati. Amor kuom biro e ratil ka. Aneno ka ratinda ber. Chal mana gi ratind jo Migori. Amor kuom yudo kinde mar loso gi jowinjo kata johera mar Ramogi TV kata joneno. Kendo amor nikech kinde mochiwo ni magi ema tego demokrasia, magi ema keto machiegni tudruok e kind jopiny gi jotendgi, jopiny gi wechegi. To kendo mae mariwo oganda duto. Erokamano. Erokamano nya gavana, wachaka twak nikech e kinde mane wawuoyo mokalo niwacho ni sirikal mamwalo magin counties nigi tudruok machiel kachiel gi sirikal mar mamalo e weche mag tije. Nikech tije ma itimo gi sirikal mamalo mamoko kuomgi pod yudo ka nitiere kaka gidonjore gi sirikal mar county. Nyaka kama intiere gi sani bende support kata sir ma uyudo kowuok e sirikal mamalo osebedo moromo manyalo miyo lokruok onen mayot e sirikande mag counties. Erokamano Bati. En adieri ni katiba masani mane wakadhe 2010 ne oketo sirikal ariyo, ngas mapiny gi ngas mamalo. To katiba no bende oyango ne jopiny ma jokenya weg sirikal ariyogo. Omiyo sirikal mapiny gi mamalo moro ka moro nitie gi amal mowinjo chop ne jopiny, keyo mowinjo chop ne jopiny. Kidhi kama iluongo ni fourth schedule nitiere gima sirikal mapiny timo, gin tije 14 ma sirikal mamalo timo, gin tije 35. To katiba no king'iyo e ukrasa mare 185, 186 gi 87 nyaka 88 owacho ni sirikal mamalo gi matin nyaka ti kanyakla ka giwinjore kendo ka gikwayore e yor andika mondo japiny oyud yo mayot kendo gitiyo kanyakla e yor luor. Kipenjo ni to wan kaka sirikal mamwalo gi sirikal mamalo chutho ma Migori wasebedo kwa tiyo nade, ne wachako marach notek nikech duoko mar 2022 ne okomoro jopiny. Jopiny nogo ombulu riat ne president, ne governor, ne kombe modongo duto te, to ne ogimor kaka ne gigoyo ne president kaka nokwan ne onge ler, ne nitie rumbi. Omiyo jopiny nong'anyo kendo sirikal mamalo ne otemo ketho ng'anyogo, notemo rocho ng'anyogo to jopiny noramo. Migori kaka en kar agola mar Agwambo ne ng'anyo ni pek kendo daraja gote. Ka ine daraja ma Wendo Sare olor, ma Migori olor, kuonde duto te ni loro. Koro jal mane tiyo maniluongo ni county commissioner en to pache noparo ni ng'anyo no ni sirikal mamwalo ma Migori ni ema ne chochia, kata wajumbe moko ne nitiere mane paro kamano. Oyo macha ne ratich jopiny ne en ng'anyogi, kata nawacho ni an to kade an tamiyo gi thuolo gi ng'anya kigiketh gikegi. Kore thuolo no ne wawinjo matek kendo gik mang'eny nyaka security wa nokaw. Gikone ka koro mbaka nochako biro ma yawuoyi matindo rawere masani miluongo ni Gen Zs ne koro nigi mirima kabisa, mane gimonjo bunge wa kendo ne giramo ni nyaka gichope state out ma githich president oko.
ka Raila Amolo Odinga nochogo gi okone piny ok lok ka onge bunge, nikech kuloke ma onge bunge to pinje te molony nigi bunge. Kudhi uthicho president to nyiso ni ng'ama uketo donjo kanyo moko gone ombulu tirite gi jolweny manorach. Aeto winjruok matin nochako bede ma president masani no oyie ni Raila Amolo Odinga ma jatendwa nyalo hole jolony moko mondo konye tayo tich. Koro kanochakore kanyo to winjruok ochako bedo maber. Anyalo chiwo wach ni sani winjruok ber ei yore ma dwaro ni mondo sirikal mamwalo oti gi mamalo. Aseyudo kinde ma wuoyo gi president mar Kenya ok dichiel kata diriyo, kendo nitiere machiegni kwayo mana ketone no yawo sirikal mare malach mondo wan kaka jo Migori County ka nitie kwayo e gik moko mantie sirikal mamalo to wayudi. Ne waseyudo kinde ka telo ne jotelo ma Migori County te, wabunge ne nitiere te, ma wawuoyo gi Mbadi waziri mano osingonwa ni manyalore odhi kete budget mare. Tokeno nyocha wadhi mwaromo gi permanent secretary mar energy mar lands to iluongo ni housing gi national gi lands housing to gi urban development miluongo ni Hinga, mwachano chenro pod wadhi giromogo. To nitiere matin bende e ywaruok e kindwa jotelo, nitie jok magombo kom mabedeni ma bende oramo ni ok abi tiyo. Iparo ni gini magi choche gi sirikal mamalo? Ne chon ne gitimo mano. Chon ne gitimo mano ni ane mana timo mago kendo nang'eyo ni gitimo. To kinde ni sirikal mamalo onge ywaruok gi county, weche go bende koro onge. To gima timore e kinda gi jotelo mamoko ma ok dwar ni mondo koma ni onyuol olemo, nikech gineno ka 2032 ka ginyalo wacho wachgi. Koduong bura midwa gomba kamar jo Migori County gi gimitimogo nitiere mosetamore biro, ok diriyo kata dichiel. Kane wadhi mawa romo gi president Kisumo, to nitiere mawegi man tok romono kanochiki ni walos gigi wanotamore biro. Aneno gi mane social media ka giwacho ni governor ma Migori ni Kizungu tamo wacho yawa mwatiyogo kane ma Kizungu na ler skunda beler, koro ne okwatimo mano. But gima wacho ni mondo mbaka wa e kindwa gi national government obed maber, jotelo nyaka nyuak tich. Ka dhi kwayo ne jo Migori County kata gin Uriri kata gin Suna kata gin Awendo, mago jo Migori County, ka gidhi kwayo margi bende ajiwo. Eka wadhi dwar, ing'eni kudhi dwar to igo pedho ne jite. Le moduogo kata jok moko dhi dwar duogo le kata duogo ring'o moromo jite. Koro gima oseng'uko matin ni chon ne ok waywa kanyakla. Neno ka achiel ariyo adek nitiere ma koro oseyie ni dwarno en gima ber nikech okonyo jite. Omiyo duoko mana gima ni wacho cha aneno kodhi dhi maber. To nitiere pod ng'ikruok adek. Ang ni wachi en achiel kuom weche mang'na wago e mbaka. Hie kaka osebedo kuyawo kaka jotelo ma Migori, nikech jopiny bende keto wang'gi, gineno pichni ma ugoyo, gineno rombe ma utimo gi gik ma undiko ni uchope winjruok ma kamano. Wadhi go e mbaka. Ng'ikruok adek ma ok ni jotelo wetena emokelo mane kindwa gi sirikal mamalo. Wadhi wacho mano. Erokamano gavana. E thuolo michamo muma mokwongo, kata thuolo michamo muma odiochiengeni mokwongo, niwacho ni idwa ni mondo iluok kaunti ma Migori mondo bed maler. Mae noting'o weche mag tiyo marach gomenda mag kaunti manikoni ne lal ahinya te lwet jok maniluongo ni ghost workers. Nwapenjo ni kinde mane wan kodi mokwongo. To chien kama tin, moko kuom MCAs nong'ur ni nonro mane otim gi telo mari gavana ewi kwan mag jotich mag kaunti maniluongo ni Nyawawa ka, ni ler margi ok dwa wuok ahinya mondo ji ong'e ni ne gin adi, to mage manoriembi, to mage manoyud ka nigi ketho ma samoro nochwal kate do ni nutiyo go bok mabandia, noronyu ka e yo mok ler, koro duokuru mwandu mag jopiny manusetiyogi. Ang'o matimore? Ler ni kanye? Ler no nitiere kendo report no nitiere ei duondwa miluongo ni Migori County Public Service Board. Kendo report no osetigo mar ne choro jomoko kata miyo jomoko thuolo ni gidhi dala, ma jogo no dhi dala makere gima ne giwuoke. Nitiere jogo mosendiki matiyo. Ler no nitiere ma e county assembly kadware to nyalo yude. Gima nyalo se ni
wabunge magwa mag county assembly mawuoyo kamano gin jomoko manok mane oseng'ado ni onge ber moro amora ma gidwaro e sirikandni. Omiyo ibro yudo ka thoth wach ma giwachoni giwache liete, giwache kuonde moko winjo wache. Nitiere kamati mar county assembly ma kidwaro gimoro amora mondiki mogo e sei to iluongo department mohusika. Department mohusika gi gini oting'o public service management ma otelne gi waziri engineer Kobado. Department machielo manyalo husika gi gini oting'o kata finance. Inyalo luongo kata jo county public service board mondo gimi ripodni. To kidhi penjo kata iwache liel kata iwacho kumachielo oyo, inyalo wacha to kidwari adieri to entie. Alright. Erokamano nya gavana kuom ler makamano. Ma japiny moro amora madware nyalo dhi e mbui mar county service ok ketgi aketa e mbui gi details go nikech achiel kuom gik mantiere nitiere gik ma iluongo ni privacy. Yes. En gima kidwaro tinyalo yude on a need to know basis nikech oting'o gima iluongo ni details ma iye mag ng'ato. Kopo ni ne en achiel kuom jogo details ne kanyo to en tiere ma jogo nitiere ma osewuok e tich mondik kargi ma onge modhi e court. Joge mane barupe gi bandiago gin tiere. Kipenjo ni dako osemaknegi odonjnegi, mano ripodno bende nitie gi EACC gi DCI. Wan kaka county ma Migori, wan tich waen timo civil matters. Watimo gigewa ma ok wadonjo ne ng'ato. Ing'eyo ni ka ng'ato oseteng' lwete mogo gi gigo te, DCI ong'eyo EACC, ok en tich gavana mar sundo ng'ato mondo tueye. But ing'eyo kaka ji gombo tich. Ka oseteng' lweti mogo koko chak laure kodi mang'eny go, mago bende tek. To gavana, ma gin mwandu mag jopiny manolal. Miwacho ni jomoko noyudo yo magalagala. To kendo ine ikawo kang' mar wacho ni anto gina adwa luoke. Aneno ka chilo moro nitie, adwa luoke. Nang'o koro ok luoke nyaka giko mondo an aseluoke. Modong' koro ok en rusa mondo EACC kata DCI mondane ma monda dhir. Adwa nyisi ni wacha mag law mwandu molal gi gigo te jogo ema nono. County government ok tim mano. Anta se golo jogo ma barupe gi richo, ok agolo gi ni ok gin jo Kenya. Tidwaro ni tich imi maromre gi tiegruok mari. To kane opo ni barua ma ok ni kare moketi kanyo, idhi thenge to ng'ama chiele madonjo. Modong' e toke kanyo, mani lawe tok tend gi EACC gi DCI. Wajumbe mag county assembly mawacho ni ok notim kare go, aparo ni ginyalo kawo nyinge jogo mondo gidhi gilaw jogo ka gidwaro. Okay. Erokamano nya gavana. Wach moro ni wacho ka mar tiju kata kindu gi wajumbe kata jotelo ma Migori ka umanyo le mamalo. To ni wacho nitiere gik moko adek bende ma ok otudore kod jotelo moyier ma samoro miyo tich kinde gi sirikal mamalo kata nyalo kelo ng'ikruok kata nyalo kelo yot kopo ni lero betie. Ibro lero no mago. Waseneno ka mana kaka ni wacho nuromo gi John Mbadi gi atamalo mamalo mag jotelo mawuok Migori. Chiegni gi duto te. Uchakulo uromo gi hinga. Gatamalo mamalo mag jotelo ma Migori. Kanu wacho weche mag sitima kachiel kod yaro gogo. Bende uchaku bedo gi twak gatamalo mamalo mag jotelo. Nyiso ni en yuayo mar dwaro koso yuayo mar en mar convenience koso mar purpose. En ni uyuayo nikech koro nyaka uti kanyakla koso uyuayo nikech nitiere gimoro achiel midwaro mondo chop ne oganda jo Migori. Ma nyalo nyiso ni koro liet mosebede kinde mokalo chien. Jo Migori nigi geno ni koro chal ka gima orumo mondo jotelo mane gimiyo ombulu oket maino e dwar ahinya to mawuok e sirikal mamalo. Thoth jotelo ma ne oyierwago to digomb ni mondo wadhi dwar kanyakla nikech ng'ato ka ng'ato ne omi keyone kata ng'ato ka ng'ato nomi tich ne mondo tim. Nyako manosero gi gimomiyo nosere gi kaka gidhi dak ne oseyudo. Koro mane modich go obro chiwo duoko ne weg nyano. To nitie ariyo kata adek e iwa ma nyako manomiye no to koro ok odwar. En tich ne en semo nyako ma ne omiya mondo adag go mondo wabed gi keny maber manyalo konyo jonyuolne. Gin kata nyaka sani ok gihero ni mondo wadhi e dwar kanyakla. To chunogi nikech onge gima digitim
kopo ni aonge. Adwaro mana nyisou ni katiba mineno mar Kenya ni be en katiba maber. Sirikal gin sirikal ngas ariyo. Nitie sirikal mapiny to gi nitie sirikal mamalo. Mapiny ane matelo ne mamalo President Ruto e motelo ne. Ka idwaro sirikal miluongo ni executive manyalo timo be gin ariyo. Omiyo yawa ma nikoda gi piem kata gi nyiego nitie gik ma gidigomb mondo timore. To ka gin gik matimore e kaunti kanyo, tane miyuda ka natiere. Koro kati luori wach na rach tiyudo kane manyaka ang' rach gi rach na no nyaka ang' abede. Emomiyo ochuno tin gigo ni nyaka wadhi adwar kanyakla. Ka wa e dwarno to gichagi seyo ni oyo ni mago be kika wacha ni ane matimo nikech mago mag national government. Ato ba penjo mana penjo mar ng'ama ofuo penjo adek. Ni to Migori County cha en to national government mare to ni kanye. En mana achiel no. Chik bende oyie ni ka wan gi gimoro mwadwa timo to wabedo go e winjruok e kindwa gi national government. Kaka kwa mfano chirni duto te mane Kenya ka gin e lwet county. County governor gi county departments ema gazette gi kase ng'iyo public opinion te ta gazette ni kacha aneno ka dwach jopiny owacho ni en chiro takete plan mara. Koro seche ma adwaro nogere to pesa gero mar chiro wajumbe 2-3 ma ok dwarago oweyo moko malo kucho. Abe nyaka dhi akwa pesa no mondo agedgo nikech mano tichna. Koro dhiang' nyuole akwadhana kane matere modho e aora miluongo ni national government. Okane mipamona. Koro mano ema chuno ni moko chiedho koda. To thothgi to mor ahinya. Koger chiro kari to in bende ni wuotho gi gavana udhi utero dheni modho. Umor en bo mor. Koro mago timore ni kanyo. Tadwa paro ne jopiny ma jothurwa ni wan wajotelo wawe yware. Ng'ato tim mare, ng'ama chielo tim mare. Kopo ni gomo kom manyawadu obede miya thuolo tich miketho no en tij japiny ok en mar ng'ano. Ki keto koda koko mang'eny ano ka timo puotha moro matimo puotha kibiro kete koko tabro chwadi golando kata abro chwadi gi bokarao. To puoth jopiny emigoye koko iketho thuolo ne jopiny iketho ne gi kinde wawe ya ng'ama gimiyo tijno tim. Chieng' moro kidwaro ni many kaka in bende ni donj kuom gi e yo machielo. Gik moko adek mani wacho ni samoro nyalo thiro tudruok e kind sirikal. Gin magi. Yes. Wan kaka sirikal mag gweng' kata mag county government nitiere gik ma katiba kata chike dwaro notimre nu mapiyo. Achiel kuomgi ni omenda ma umoko malo ka winjo donje e county piyo. Omenda no ni e lwet sirikal mamalo to gi bunge. Ibiro yudo ni king'iyo report omenda no deko kabisa. Mano achiel kuom gik ma ok timre makare e kind county gi national government. Mar ariyo, ka omenda no osegole e treasury kacha mokele, tibro yudo ka nitie office moro ni controller of budget. En bende koro kikwaye ni pesa ni to koro ni dhi ng'iewo go yath. Akia ni gino nonore nade ma seche moko kawo kata mana jumbe 2 kapok ochopo. Aeto mar adek pesa ma bende bire county government tin. Ibiro yudo ni county government kaka ne juok katiba ne wacho ni komiye tich to pesa mitimo go tijno bende winjo or. County governments okomi pesa moromo. Kwa mfano samine no wawuoye ni ibiro yudo ok nyocha jenzizo gomo modwok budget mane iduongo ni finance bill mane odwokicha. Yes, ma ganado gi 24. King'iyo supplementary budget motim garama mag gige mag national government odwokte to mag county to nong'adi. Ong'adi to jotich wasani pod shacha wachulo negi, pod pesa housing wachulo negi to pesa tin. Ami mfano mar Migori County. Migori County wan gi yore mag county ma upana gi en mita 9. Wan gi barabara kilomita 5,033. Maintaining kilomita 1 mar barabara annually en $1,000,000. To onge county government okomi pesa ma dedicated kata ma oketi mochiel ne loso barabara. Gik miloso go barabara king'iye national government en roads board moting'o Kera, Kura to gi Kenha. Mago mag national government emokete. Koro county government kaka ma Migori man gi barabara ma upana ne en mita 9 mag county 5,033. Mondo walos barabara go annually
wadwaro ni mondo omiwa 5 billion mag loso barabara to wabro loso. Nitie barabara matindo kendo ma upana gi tindo. Wan go kilomita 7,000 gi dire manyalo kawo nus milion e kilomita ka kilomita. Mano be pesa ne onge. To kidhi e gweng' ng'ama piem kodi kata ng'ama sei wacho ni ne kaka barabara richo. Omiyi tich to komiyi pesa no. Koro pesa no tin. Idwaro ni mondo wathiedh ji e osuptende te. To ibiro yudo ni pesa mithiedho go ji to dong' malo ka. Bilion 100 gi nyukta 80 odong' malo ka. 180 billion 180 odong' ka. Koro tabu gi adek, pesa mabire kaunti tin, kose wuok matin no odeko, aeto maduong' miluongo ni exchequer releases deko. Magi gik ma kotimore molosi to koro tich e kaunti nyalo bedo maber kendo mayot, kendo inyalo penjo gavana gimomiyo koti. Gavana, wach mar pending bills kata gope e twak mari juma mokalo e county assembly ma Migori, itwak gi jopiny gi jo county mingiso gene e bilion 1.7 mane ungo kaka pending bills isetemo michulo bilion 1.1 odong' milion 600. Mano pesa mane wacho ni odong' ma pod e pending bill makoro county ni godo mitut ni godo mar chulo. Sama ochul wego rage tije bedo mayot nikech gin joma samoro nyalo dhi nyiepo, yudo ka kaka omenda luorore e county mari nyalo bedo mayot. En okenge magi miketo mar neno ni milion 600 ma pod odong'gi ochul gi e seche mowinjore nikech thuolo bende ng'adore samoro gin joma noolo gope. Mar ariyo, gavana, oneno ka uywaru gi senators kanobiro Migori e wach mar non achiel gope miwacho ni nitiere gi. Miwacho negi ni kare koponi en kamano to aromure e senate nikech okunya biro ka to kasiem ni kuonde modhiye udwa nodhi kendo. To gimbe giwacho ni wan be wane wa oversight, wang'eyo ni to pesa mano wagolo malo kabire county notiyo nade. Ok owinjo bed ni nyaka siem no ni nyaka waluka. Ang'o matimore wach mar pending bills, gavana? Mokwongo ne committee mar senate cha apani ne gibiro gichanen tarik 10 mar Februari kaparo ema ne gibiro tarik 10 mar Februari. Kawuono tarik adi? Kawuono tarik 2 dwe mar adek. Ne gibiro tarik 10 mar Februari. Tadwaro nyiso Ibati ni an awuon gi kaka inena ni an bende an mana gi lony mar ng'eyo parliamentary procedure gi wach senate gi. Asebedo jakom mar Public Investments Committee mar higa 4 kane an mbunge from 1997 ma nyaka tuotu nachako bedo 98 kadhi mbele kuro. Koro ma bedo jakom mar miluongo ni mar PIK. Aeta bedo jakom mar PAC kan senator. Public Accounts Committee. Abedo jakom and nawuon kana somo nandiko oversight functions mar parliament, a case study mar parliament maka. Koro theory mare ang'eyo gi practice mare, standing orders go ang'eyo nikech kata kaka indiko gi. Senate timo oversight, Assembly, National Assembly timo oversight. Oversight gi nitiere chike gi miluongo ni standing order, nitiere powers and privileges, kendo nitiere constitution ma Kenya. Mane kaka itimo oversight. Gitimo through committees margi. Committee kabiro ei county kata kubiro neno any other entity, okochuno ni county, onyadhi neno kambi nikech otimo oversight. Omi notice na biro kari odiechieng' makama, adwaro ni bed gi documents makama. Mago timorete. Kobiro neno project, onyisi ni wadhi neno project makama, adwaro ni hii kachiel 2 adek, kobi kopoi ka ng'ama liwi. Committee owuon oting'o members man gi lony mopogore, to lony moko bende giongego. Kane yawagi nobiro tarik 10 mane giwacho, ne gindiko ni gidwa biro neno wa e wach pending bills. Mane mbaka mane gidhi ne assembly e kind saa 3 nyaka saa 5 ka gigogo mbaka. Kane gichope ofisa to senator mara oloko mbaka. Ni kopogore gi mano to gidwaro kuongo dhi neno projects moko, gidwa dhi neno project moro nitie Uriri kar Polytechnic ni nitie pending bill. Gidwaro dhi neno kaka osuptal tiyo, service delivery. Gidwaro dhi neno kaka choko revenue Isuna Marindi Market. Gidwaro dhi Kuria. Tapenjo gini to ne okumia report mondo aik ni kuonde gi kaka udhiye. Dakno miya tako ni mano to boko chuno. To kudwaro dhi kuonde gote to kare
an bende adwaro dhi kodu mondo abe ane gima dhi kania in to ok wadware ni dhi takone gi ni oyo ma to dwa tiyo gi chik mane nikech an bende an mana senator an mbunge wadu kendo man gi experience moloyo te Gavana sani to kin senator giga sebede an emeritus an on pension ichula kendo an scholar okariamba anyalo ndiko ni book senate te is part of books mandikogo kendo parliamentary pension sani ochunga nikech an governor an parliamentarian ma history ne nitiere kanyo mondiko buk ma kanyo kata jakom Boni Khalwale oyuda e senate oyuda e bunge omiya telo ne kuro so kane gin sis nadhi oversight gitimo ne governor ema kawo muma wanyalo biro timo ni oversight ni in responsible for media kama wantiere ni kwa timo ni oversight tionge ere kaka duoko mochiwgo koro duoko ni ka ng'at moro romgo ka onge ng'among'e kata otiyo ka onge ng'amo introduce mano oversight mane to kane en gima open dak ne ginyisa to kata ka gibiro ang'o mane senator wa oluoro ni kik adhi kuro koro the chairman noneno quickly to neno ka gino giro yuma gidok e tich mane gitimo tadwaro nyisi achiel kuom gik mane nyisi ni senator walo kech senator osebedo ka fuya gi ndege e ground an bende ok anene nikech kure madaki an achiel kuom governors ma jogweng' nowacho ni en gadieri ni pok wachulo pending bills barua man go ni iluongo ni Office of the Controller of Budget ondike tarik 4 February 2025 ma ripodgi ne ogibiro gilimo wa tarik 10 kibire page ni the last page ok ondika ka CPA Kipkurui so ite ma en county coordinator ma osign for control of budget ondiko arm of government koni e column ni county executive pending bills as at 30th June 2024 1.7 billion Exchequer issues towards payment of pending bills as at 31st January 2025 1,101,610,807 outstanding pending bills as at 30th January and 645 million. Senator no koni wariambo. Document ni katemie todiro nikech ne ok en interested in. Gima chando senators ma pod tindo ma pod onge experience. Oparo ni gigi is about drama. It's not about drama. Kawatimo oversight, let's be factual. Pesa go nitiere ma report controller of budget kaka ene mo release pesa gi kaka ene mo record expenditure. Koro record expenditure ni wasechulo 1.1 billion. Wan wawegi gi financial arrangements ma wan go wabiro chulo a significant part of this 645 million. To ok gibirumo nikech every time pod wamedo pending bills imedega kama. Ami tich ni pa barabara juma mokadho. Itieko tich dwe ma ibiro. Dwe mar abich pok achuli kisekelo invoice. That bill is pending. Emomiyo ka senator ne penjo ni tang'o miyo pending bills omedore ei financial year makoro watiyo ni moloyo sani. Here is part of the explanation. King'iyo report ni e July 2026 pesa no biro July 2026 pesa no biro 2024 July 26 2024 pesa mano biro ne en pes June manyiso ni ka pes June mano biro July nyiso ni pending bills mathuolo no nokochul en obedo recorded kibiro edeko mane wacho ka mago kibiro July 2024 koka pesa July 2024 pesa ne nobiro September 24th pesa ne onge ma August pesa ne onge ma September pesa ma July koko biro seche ma mago biro go tema medo pending bills koro senators duto kata joko chung ne county kudwaro konyo county welwero rigi governor dhi kel pesa gi in time ko kele juma ni to bedo released kawuono kiwuoyo gi controller of budget to wachule. To ka idwaro drama nikech isebedo kifuyo gi ndege koro mondo inyis ni tiyo ilwero rigi governor you are getting it wrong. Governor iwacho ni pending bills tieko tek modongi
in gi okenge mage nikech samoro ng'ato notiyo ere kaka en chudo e machalo nade first come first serve or plan gin ariyo Yes. ok en ga first come first serve en pending bill ma verified ing'eni pending bill en a provision adwa nyisi kama in gi budget Yes. mar bilion 2 mag chulo bills gi donge imiyo Anyango tich imiyo Kamau tich imiyo Mora tich imiyo Chacha tich jogi te seche ma giketo bills gi te kiseng'eyo ka pesa biro gin pending titimo verification koro seche mitimo verification inyalo yudo ni ng'at ma toke mochako tich toke ni barupe ne ler en ichule adwa nyisi kwa mfano nitiere na yudo office pending bills mar stadium ma Migori cha Yes. design gi gik moko ma 57 million pod ni e court ing'ena setiyo higa mar 3 koro ema wadhi tieko junani pod margi ni e court koro kane en first come first serve basis en e court nang'o nikech ok oler na yudo pending bill mar gero od governor mar gero od deputy governor to gi gimoro somewhere ok anyal pare mar 94 million en notime chiegni 2018 kamo pod opend nyaka sani why nikech weche ne pod ok ler emomiyo ok en first come first serve basis to one wachulo magige ne ler and wa appeal to all contractors ni tim gigo maber kisetimo gigo maber kel mondo wachuli kaka sani one of the contractors ma weche ne mawuoye social media mawayo ji te mawacho ni pending bill miluongo ni Jackie Paulo maluongore ni Fosans en ema en gi pending bill kuma ne senator dwaro ni wadhi e uriri to odwa no dhiye to ok wadhiye ni oseluonge gi department mar public works mondo ogo kodgi mbaka nikech nitie discrepancies nitie pogruok matin e kaka contract no go chalo dagi biro en ondike social media to ndiko ne senate to ndiko ne EACC one as long as gigo koluore maber bro mana deko miyo ka opono neno shoni odhi one department go mondo chule awinjo ko wacho ni jogo kwae 30% mago magiwacho kuro en odhi ng'ama kwae 30% no bo wachi mondo gitiekre go kucho odhi mondo kel gigo mondo chule. Alright, Governor, chenro mag dongruok ma geno mari kane launch ne gin ma dhi kelo lokruok nitiere tudruok ma ubedo godo gi sirikal mamalo e wach mar kar rech kata banda ma Sori ma bende county nosingo mar jiwo kata siro jopith mag rech aluora mar Sori mondo chenro mag dongruok machalo kod mago bed ni malo. Mar ariyo wach mar Getonganya factory mag Getonganya ni en achiel kuom gima jagoro mongirore migawo mar weche mag kembe nyocha ne otimo limbe Migori machiegni ni muwuoyo kode malach ing'ise okenge ma in godo eneno ni kembe obedo kare Migori weche mag industrial park ma Migori weche chal nade nikech magi gin moko kuom chenro ma oganda ne godo gi geno kata in bende kaka jatendgi mondo chug weche mag tije Getonganya weche ne chal nade nyaka gie sani weche mag kar rech ma Sori inyalo wacho ang'o sani tudruok mari gi sirikal mamalo mondo mi nikech aparo tarika 23 dwe mar 2 2023 ni kwa sirikal mamalo ni mondo yie one ni kar loso rech Masori no obedo operationalized ochak tich maber mondo jopinyi mane oket pesa jopiny mondo okonygi iseluwo wach ni machal nade Governor? Erokamano kar cold storage kata kar mikane rech mondo rech kik lokre fwamka mapiyo Masori ne oger ka pok na bire ofisa eto dire moro no tieki diere mane winjruok nitie marach e kind sirikal mar county gi sirikal mar national ne yawa mane tiyo e kinde no kawe to kete e lwet jomoko ka ok gibiro magiwuoyo gi county government inyalo paro diere moro ka jatend migawo mar thieth obiro to dhi limo mjumbe moro to dagi bire ofisa koro gi kuodho kamoro to ng'ato rekod ni governor gitieko gi kuodho ni e social media kanyo to an mana jatich jopiny an bonge ng'ama koso ne bonge ng'ama koso en mahawi maber ni gima ne yweyo jo sirikal maricho cha no yweyo mama cha modhi koro mano yaw kapok omi jopiny ka county okete
yande wan kaka county executive migao mar Blue Economy ne waseloso committee manyien koriwore gi jopiny, kendo gima warito en mana formal handing over to tiyo, nikech committee marwa ema winjo ti kode gi e kindwa gi jopiny ka wane mwang'eyo kaka watimo, to ne waserekebisha, nokete lwet ng'ato binafsi manotiyo kode marach. Koro bang' tugo komiti ni mana kilero kanyo be kidhi mbele, nyalo kawo ndalo marom nade mondo jopiny obed gi geno ni bang' ma koro mawuok kuom gavana wabiro dhi omo Waziri Joho kendo wabiro dhi yawo kode maber, but adwa pimonu ni gima nyalo loko piny ei kar Blue Economy ma watimo sani en gimo involve Blue Economy gi Lake Transport. Watemo loso paya moro miuru pia kama meli nyalo gowo gi gigo te. Ne nitie lo moro mane nitiere kanyo to jomoko ne oseyako lobno. Koro nyocha waloso committee moting'o National Lands Commission, moting'o County Commissioners team, jo lands magwa to gi wan, ma wawinjore ni jopiny go odhi thenge mondo walosi. Waromo gi MD ma Kenya Ports Authority, walose miuru kachacha. Obro bedo gima lich. Moro bende waloso Sori, bende bro bedo gima lich. Nitiere kar Fish Landing Bay mwaloso god Kachola, mano e dho nam. Kibire gi Tong'anya en kambi wa matiyo maber, to shida mwasebedogo en ni ng'eyo ni kaka sirikal duto mamalo gi mapiny e lony mar go ohala sirikal ok ber e lonyno, nikech sirikal ber mane chiwo service. Gir go ohala nyaki rit japur maber, nyaki chule maber, nyaki maintain equipment, mwasebedogo gi shida. Koro ka nyocha watudore gi PS industry, kendo watudore gi PS machielo ma iluongo ni investments or trade ma iluongo ni Kombudo, koro waduto te ikore ni wadwa go mbaka machiegni gi dhano kata kembe manyalo riwore gi sirikal ma Migori County mondo wati kanyakla walos gi Tong'anya no. Jopur ma kanyo osepuro rabuon malong'o, stima ma kanyo nyap pesa mokete iye ok oromo. Koro wachiegni lando kaka wayudo tudruogno. Ei County Aggregation and Industrial Park miluongo ni KAIPS ni, amor mar report ni Migori County e number 1 e Kenya ei moseger, kendo ne ene achiel kuom County Aggregation and Industrial Park ma PS okuomo limo ka president okone ni 13 motelo gi nyaka tieki. Migori e number 1. Koro no obiro kanyo bende ong'iyo, nitiere gik moko ma dwaro sir ka gi kacha, mago bende osendiko, wadhi neno kaka ka gi kacha isiro mondo gino chak tie Migori County. Gik machal kamano miluongo ni industrial pillar kar industry ni biro konyo national kendo county government e timo employment kendo medo jopiny mar mwandu madwarore. Koro mago gik mantiere. Nitiere e industrial park wakacha kama watime irrigation manyatike. Kar irrigation miluongo ni Lower Kuja ni. Ei Lower Kuja gima chando jopur kanyo gin gik moko bura. Achiel kuomgi en kaka irego mchele no. Wan gi kar industrial park cha wadwaro no bio rego mchele no kanyo. Gik machando jolupo wa en kama i process rech momak kacha. Kar industrial park no wang'iyo kodi. Gik machando jothurwa en ni wan gi chiaye mang'eny mitimo manada, obed watho ng'er, obed mabera kacha, obed kuonde te. To kama inyalo yang'e dhok tikawo piendgi tilosogo, itimogo tanari onge. Industrial park kanyo e achiel kuonde mwasiemo ni ber. Omiyo kipenja, wan e yo moriere tir, aneno ka kwatiyo matek, nikech pok wabudhe ofis, to wanyalo bedo gi lokruok makare. Alright. Erokamano nya gavana kuom chiwo ler. Iwacho ni wach mar stadium ma Migori, bathe mokwongo mane otim nitiere do. Kane jatend piny William Ruto obiro Migori, achiel kuom kwayo magi neno ni stadium obedo kare. Sani king'iyori gi osiepeni mamoko ma un gode kombe mag gavana, tiwacho ni Migori ema onge gi stadium. En adier gavana ni Migori? Adieri Migori ema nigi kar tugo marach or mane chien kabisa. Ok no onge go pap to wan go lo bende wan go. Wabe Nyasaye nochuowa momiyo walo. To pok watime. Ok dipimri gi oweteni mamoko. Gima notimore maber ne counties mamoko kachako gi Kisii. Kana achako gi Kisii, e thuolo manongwai nitiere,
ne national government ogero negi stadium momiyo gi stadium mane gitime national celebration. Kana biro Homa Bay to Cyprian Awiti jakodondo nochako aeto Nyawang'aya Nyasuna jakom ODM nobiro motieko moyaw Raila Odinga stadium. Kani dhi Kisumu national government nogero stadium yo Mamboleo kacha ma koro nitiere. Aeto kibiro Siaya bende Rasanga nochako kendo notime higni mana mabuora. Koro James Agri Bobo Rengo otieke momede mobedo kamoro malach. An ema kar ne yudo stadium tayudo gope. Tadwaro nyisi ni amor ahinya ni wadhi bedo gi stadium. Kiki penja ni nade? Karango, koro penjen karango mar gima japiny dwa ng'eyo. Ochakore. Ochakore ma maybe ikomenda mabiro ni bro bedo ni wasekete koro chakore achaka. Ikomenda maluwecha odhi adhiya nyime nyaka waber gi stadium manyasani. Koro wandikni. Ing'eyo ni otimore bang' higni mang'eny. Dina bede ofis, ok ni na adwaro ni gimoro timre ne ng'ato. Di koro penj mar stadium ni di dase duoko. To abire ofis sani tasebedo gi chenro. Wach mantiere e court kata ma iwacho go duto te, ok en wach gero stadium, en design. Okay. Stadium to ne pok oger ma Migori County. Okay, Governor, wach mar stadium ni. Omenda midhi tigo de gero nikech ni kwayo jatend piny ka ji ochokore Migori kacha ni an bende nokan gi stadium moro ka ok ober ahinya. Joloya pesa ni dhi wuok e sirikal mamalo koso no dhi bedo purely mar county makoro kitimo audit tiwacho ni ma pesa mar county ma ok pesa mar national government koso udhi wuok nyaka udhi choko uduto sirikal mamalo gi mar county. Pesa ni ibro jolwa gi sirikal mamalo. All right. En tich sirikal mamalo kodong' gi pesa to en tich ne mar gero gik mabe nie kaunti. Adwa mi mfano kwa dhi Embu mar jo Embu bende noger negi. To en gima kaluwore gi weche ma broad based, wuoyo maber, tudruok gi sirikal manyien, yuayo nywako tich kanyakla gi Sheikh Nur Mohamed Junet. Wasuda gikone ni brogo adhula. Jok mawacho ni mago tije national government gibedhi gi siem ne Migori County ni to national government margi to mane. Marwa emano emitiyogo. Okay. To kata gin magiwacho jok mawacho go kanyo. Gin bende igero mana gi pes jo Kenya. Kose national government no pesa ne ok mar jo Migori. Governor ntiere penjo moko ka alidh gi alidha ka koro watieko nikech ng'ato penjo kani halo bati penjna governor ni pesa mar support staff ma Migori referral mane ogoli e tich pesa gi wach gi chal nade ok ng'eni kama en wach ming'eyo support staff kose casuals apani casuals go moluongo ni support staff. Gima ng'eyo ni ka nitiere pes ng'ato kata en casual kata modeko to gin gik ma chudo gi dhiga ichulore matin kadhi dang' gima wacho ka nikech ne ok abiro gi duoko mar penjo no sani to ka nitie gop ng'ato dwaher ni mondo chule jalno tera report no oro nyalo ndiko na kata barua obi ofisa mondo adhir ne officers ma usika. Congratulations to our able governor from relaying on okay daraja mar Nyaobe osegik kama chalo nade. Okay daraja ma Nyaobe mano ng'ato penjo ka ok onyisa nyinge. Anyalo rito mondo ayud report marwa. Daraja ma Nyaobe mano daraja wa ma ng'ado River Migori mane watimo cha paro ni owinjo kana penjora juma mokadho en achiel kuom gik mowinjo wa yaw machiegni nowinjo wadhi wacheka ne tarik 30 Januari anyalo dhi mondo wacheke mondo joloka ni orom gi joloka cha. Okay. Ng'ato wacho no kasnegi wach mar dara mawuok Migori kadhi nyaka Moro aparo ni en dara mar national government. Nyocha ema achiel kuom mbaka mane wagoyo gi Waziri Mbadi kendo Waziri Mbadi nosingonwa ni nyaka kete omenda matieke barabara mawuok Masara kochomo Sori bende en achiel kuom barabara manyaka tieki to kendo gi barabara mamoko. Okay. North Kanyamkago feeder roads nitiere gi chandruok. Ang'o ma osetimore governor mondo nikech awinjo kiwago wach mar nderni ma gin mito chiko.
kachiel kod matindo tini wacho ni matindo iloso kata mamito chiko ne iwak ni pesa deko ang'o matimore gi North Kanyamkago koso nitiere remo moro marach kindi gi jatelo mawuok kono momiyo samoro jopiny nyalo paro ni ng'wonyo lweti North Kanyamkago gi jo Uriri duto mago ka koro inono nonro mar ji ng'ama jabungu kaka an ja Kanyamkago be jabungu to bende gimiwacho ni barabara ni ochalo elementary canal ok inyal loso barabara ichalo ng'amogo aga dhoge muswak ka to iyi to ok iyawo thuolo mondo chiemo michamo gi dhogi ogigi mawuok gi kocha barabara en inyalo wuok kata wendo dalawa kata Rongo tidhi manyo gimoro Nyatike kuondego te idwaro barabara maler nyake ma Nyatike ka wuoth bedo mayot adieri manatiere ni award ka award gi pesa ma wanyalo kete barabara ma en $700,000 wanyalo mana loso kilomita 3 mar barabara pa award inaia nikech mano $3,000,000 kata $4,000,000 kata $3 kata 4 to nikech tin mar pesa machal kamano kipogo $700,000 to gi wards 40 ibro yudo ni mano is the average distance mwanyalo loso omiyo thoth barabara ma North Kanyamkago biro tamu waloso regularly nikech gin Maram roads waloso to moko kethore an dakwa jalno to gi jo Migori County duto ni wakwaye mjumbe or wajumbe gi senator mondo giked matek ni pesa loso barabara bendo dhie county seche ma gimanyo madhie constituency gimany mabire county mondo mobire county walos go watieki mobire constituency gin be gilos go gitieki Governor penjo bendo penje wach mar ndara mawuok Masara nyaka God kwero kadhi Giribe aparo ni en achiel kuom kwayo mane waketo kane wadhi National Treasury en nokwa kendo ne wariwore duto ne kaber to no Masara nyaka kadhi Giribe mane Bondo makadho Bondo kadhi nyaka Giribe madhi nyaka boda ne wakwayo no bed lam Masara kadhi Giribe an gadieri ni an achiel kuom ma wan go e program ma iloso sani nyocha watimo advertisement aparo ni anytime jal malose winjo olwara ground olose Governor wapenjo ma jopiny ni godo gi dwaro margi mondo ilero kaluwore kod kaka in gie sani records mang'eny ang'e ni biro bedo godo kendo pod wabiro medo luongi mondo kinde duto imedelo ne jopiny to county ma Migori dhach nade wach mogik ka watieko second mock tin ne 30 Governor wach mogik ka ok watieko gin mana weche ariyo achiel en ni akwayo jo telo duto ma Migori County ni sama wanatiere ni en sa tich to kendo ng'ato ka ng'ato noyudo kom manodwaro wanywak tich ka wahero jopiny wanywak tich kwa wahero thuchewa kik wakaw kinde ni mar ketho tich nyawadwa ka wageno ni en obro dong to wabro dhi asara mwakelo no wakelo ne thurwa mar ariyo kwayo jo Migori County duto te ni sama wantiere ni gwethenge siasa mar Ohiu siasa mar Ohiu okelo yuarruok kendo okelo dondruok okelo dongruok nikech siasa biro sama wantiere ni wan waringa kanyakla kaka Raila Amolo Odinga koro manyo paro ni e kind yiero manyocho tim 22 gi yiero medhi tim 27 ang'o ma wanyalo loso ne jothurwa kata ne wawegi makonyowa mopogore gi chano cheno yiero to dhi gik tarige bende ong'ere to wati gi gik ma wan go nyaka sirikande ma wan go mamalo gi mapiny mondo wakonyre nyakora mugi watiko twagi kanyo kadhi wacho weche mang'eny ne wan kod Governor Dr. Ochila Ayako Governor mar County ma Migori onyiso ler manitiere ka kamano elojo mosiro twak makawuono oriti masani puro bro bedo gi twak machal kamagi mag nyoni counties makaluo tiyo nade kata gidhach nade bang' ni yiero nyinge en George Bati oriti masani